George Bati. Kama chako tuang'io mago motende kod weche mabende igolo iwi ng'anyo manyotimore nyoro kama piny owacho medo kwedo ng'anyo mag jo-Azimio kagilero ni en yo mar sundo sirkal mondo mi ochop kare dwach jo-Azimio ma okonyo oganda jo-Kenya kaka jo-ng'anyo osebedo kalieko. Jatend migao mar weche tudruok kod lony manyasani Eliud Owalo wacho ni jo-Azimio tiyo kod chal marach mar ochumi kaka obadho mar nyumo piny owacho e tago maliet e wang' jopiny. Owalo kwedo ng'anyo kod kethruok mar mwandu ka owacho ni jopiny kod mwandugi ni kod ratiro mar yudo arita makare kowuok kuom piny owacho. Kama kaka Owalo noloso kod jofwambo. Against the background of the government having deployed heavy security within the CBD, certain hooligans also invaded private property elsewhere, took advantage of that. Such acts are regrettable, just as the acts we have witnessed downtown on the River Road, directed at small business enterprises. The right to property and life is a fundamental and a cardinal principle of the law that the government remains alive to and will go out of its way to protect. Irrespective of whose property it is, the government will protect the property of each and every Kenyan. Kwa dhimbele, Nyakura Mugajonja ten piny Kenya William Ruto